Senator Makaunti ma Kakamega Boni Halwale onyiso kembe makunyomula mondo chike ekinde magitayo chenro magi koloso kod jokonymola e kar chung'od bura ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega. Halwale okoni thoth kembe makunyomula osebedo ka sando jokonymola kendo ok gisebedo ka giluwo chik magi timore e kinde mag gwandruok osebedo e wi weche kunyomula e gwenge ma Ikolomani ka oganda makono ywak ne gwandruok ma timore go osebedo ka thiro weche dongruok e sekta mar mula. Naenda kwa mahakama Jumatatu kupewa orders. Kupata mwekezaji ni kitu ya maana, ninaelewa. Lakini mwekezaji akija mahali, akisalisha mali, hiyo mali imsaidie na vile vile isaidie wakaaji. Wawache tabia ya kutoa hongo na corrupt some of the weak-kneed leaders in this community, ambayo inachafua mawazo ya watu wetu. Tunataka ile mali yote wametoa kwa hii miaka yote watangaza hadharani. Tunataka tujue ni dhahabu ya kiasi gani ambayo tumeibiwa. Wametoa dhahabu ambayo inalingana na 164 kilometers pure gold. Yote imeenda United Kingdom. They must compensate us.